piny mondo jopiny oti kode. Mano kwa keto kando, penjo mipenja ma very important. To gima jaod burani biro go, jaod burani bende en mana gi pache kose nitie gimoro. Nikech jomoko nyalo wacho ni dibed ni nitiere interest kata mana dwaro mag josiasa kata mana mamoko. Gima nyaka wang'e mokwongo ni chik mar asekani en chik mamiyowa teko kaka jo Kenya mar ng'iyo kata mana gima waluongo gi dhwagunda ni procurement process. Kaka wanyalo goyo order mar gik mwadwaro nyiewo gik moko ng'ata kata gi pinje moko mondo be Kenya ka. To inwang'o ka area no ema nitie gik mwaluongo ni deals mang'eny. Kanye kama deals chakorego. Matiende ni ng'at man kod paro mar kelo gini ka nitie kamoro moseneno toke ma wan pok waneno mbele kucho. Ni kama wachako gi ka to mbele kucho nitie rot moro masegero maseketo manyaka tayud kaka dhi kodo kama dwa chopi. Koro kanye ne mwawacho ni ya wang'e maber ni jo JLAC gin jok man kod good thinking. Wach kamano gi dhok Kisungu. Gin jok man kod good thinking. Kendo the members of JLAC kata king'iyo gi to gin jok man kod reasonable maber. Wakwayo gi nikech this bill osechopi committee margi gi discuss ke at the JLAC kacha. Mago gin one of the stages ma the bill bedo kade mondo yaka koro chopi parliament for debate. Wakwayo gin mondo gigweye. Kiko kade JLAC ka. Wakwayo gi kabisa nikech ging'eyo kamwa ai kaka country. Giket issues mag parties kando mondo ging'e the interest of the people. Ka gisegwe ka to wacho ni po Nyasaye ni kodwa. Kopo ne gikadhe nikech Kenya to en gimoro amora nyalo timore. Wakwayo jo od bura ni kik kadhe. Gibiro teri od bura. Wakwayo jo od bura ni kik okadhe nikech ka gikadhe to gik mosedoko kwa gore ni kaka jo civil society.